Kabro antiere kaunti masianya Koramgajuang kata odoko ni thoth gi thoro goyo koko kendo kwedo jotelo matiari e pacho kae. Yangore ni thoth rawere podonge kod opande kamoko kuom gi to pok ondikore kaka jogombulu e kinde ma odong' mana thuolo matin ne higni 2 to piny Kenya bago yiero maduong' 2017. Kumano moko kuom jotelo monywando josiasa kod ruodhi e kaunti ma Siaya koro chako chenro mar chiwo pande ahinya to ne rawere kuonde chokruok mopogore opogore e kaunti no. Koro kod jakom board mar sukari e pacho ka Nicholas Gumbo jotelo wacho ni opande kod ombulu kende e okumba mabiro konyo rawere yudo telo makare magidwaro. Ginyiso geno mar chopo lekgi mandiko kwan jogo mago kura 640 kowuok kuom 530 manondikore kinde yiero mokadho. Koro wanyiso rowere kik gibed gi kando, ndio wan gi shida to shida go biro mna losre ka gitiyo gi teko go mondo giyier jok moketo dwachgi mbele, ok jok ma tiyo kodgi to koseyudo to wigi wil kodgi. As long as no kunyal sudo mbele ba ukaw wach matelo ni motegno kako nego bed mondo ukaw to podi iboti kodu marach. Koro yuthe wagi mondo gipang wachgi maber nyaka gidonje e telo. To donje telo en kaw ID, ka gisekaw ID en make sure gigo kura. To ka koro giyudo chance mar mondo gilos gik maricho magineno go, bende ginyalo kaw ting' mar rito piny e yo makare gi yore gi rieko mabeyo magintiere gogo, kose ena ni wacha ni waneno gik maricho to ok ginyal chung' mondo gilos weche maricho magineno go. Omiyo wamedo jiwogi gimed kawo kipande nikech mano e silaha maginyalo loso go yoregi kendo loso go Kenya obed Kenya makare e piny mabiro makiny.